in kaka japiny igen jatend piny Kenya biro bedo ka losi wiango nikech wang'eyo mathoth osetimore higane to in iwuon diher mar mondo mi omula weche mage. Awacho kama adwa kwanye mana gi kama osiepna mar Robert Nyasuno we. Mokwongo agombo ni ker kawuono dhi address corruption. Corruption e gima miyo ok wanyal chopo e Singapore mwawuoye. Ka watieko corruption to Singapore marwa wabro achieve. Corruption kero chak gorego kowuok e ofise kadhi nyaka counties. Nikech e counties ka be corruption otimenewa. Omiyo kwa wuoyo kaka jo onagi to wuoye corruption matimore e counties wa. Emomiyo counties wa ok nyal dhi mbele. Awinjo twak kadhi ka kiwuoyo kaka Siaya County odok chien. Nikech ang'o king'iyo pes mang'eny nolal to ok wanyal bedo ga accountability. Kora expect ni ker kawuono kadhi wuoyo to nyiswa ni mikakati mane moketo mar gorruok gi corruption to be pesa nitiere moketo ne bodies or institutions monego beni gore kod corruption. Machielo magombo ni ker wuoye kawuono en infrastructure. Wan be ne wagombo ni wayud highway mawuok Nairobi kochimo Kisumu kochimo Busia mondo at least economic zone wa oyawre. Iyudo ka kawuono japur nyalo bedo ni puro kata dala to yore richo makata ka koter gik moko onge. Koro infrastructure dwaro notima ng'onyiswa kako dwa gorego. Machielo magombo ni ker wuoye en kaka wanyalo duoko cost of living odog piny. To kato dhi wuoye cost of living tanyalo kone ni kanyo to kwa bi winjore nikech ing'e ni budget nyocha sesom. Onge kaka ker nyalo reverse the budget manosetimo manosesom. Nyiso ni onyalo mana ng'iyo kaka supplementary budget moro nyalo biro to cushion Kenyans e hard times magidhi kale nikech be wachimo Christmas korumo to wadhi bedo kod New Year to New Year ning'e ni jonyuol koro dhi winjo matek nikech giduoko nyithindo school. Then adwaro ni ker ochako address wach somo ma Kenya ka. Education parents ywak to kado wachani ane mane an advisor mar ker to da advice ni mondo waziri mochung' ne education odhi ot okia gimotimo. Ker onego beni ng'ani osetero ot kabisa nikech mae ng'ama muoch to wacho ni onyiso parents ni onge pesa momede skunde to kiyudo fee structure ma nyathi obiro go to fee omedi. Kora kia no wacho nang'o nyochwa nene kata ka lecturers ogomo, professors ogomo ni street to owacho ni professors goriambo kendo wacho ni pesa no onge and gidhi giayo otiyo gi pesa sirikal to waya auditors ma make gima gikelo kendo prove wrong ni pesa no nitie adier mokao time mang'eny ma professors obedo street nyithindo bedo ot ka jonyuol osechulo fee. Mano ng'ama is incompetent monego be ni ker nyose riembe tich makata sani gimotimi office podakia. Koro na expect ni ker ochako wuoyi pur nikech ing'e ni kwa keto pur e yo makare to wadhi neno ka Kenya dhi mbele. Koro mage mzingi abich motegno magombo ni ker wuoyi nikech piny masomo ni malo bro dongore, piny ma infrastructure ber bro dhi mbele, piny ma pur nitiere chiemo bede iluongo ni food security. Mago e gik ma ker koketo mbele to wanyalo dhi go mbele. Erokamano ahinya. Michael Ogolla korka